Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo wachak awuoye kodi e studio ka. Nyinga pok aloko. An mana Pastor Omedo, Agustino Omedo ma ja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, but Okora Goda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang e piny Nairobi ka. Atiyo tich Nyasaye e gweng' miluongo ni Nakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne mama askofu wetu Archbishop Dr. Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedh mama kamoro amora ma entie. Erokamano kendo ne jo Lolwe TV moyienwa mondo mi wayal Yesu e Lolwe TV ka. Nyasaye mondo ogwedh director gi joma tiyo e Lolwe TV te. Janeno, thuon wach ma kawuono adwa wuoye ka ok aketho sa. Adwa wuoye gima iluongo ni jela kata twech. Jela kata twech. Ma emomiyo adwa ni ikawe thuolo ni dakika matin kamoro amora minena. We ane shughuli mitimo matin mondo wach Nyasaye mabiro ni kik kali. Nikech wach Nyasaye osekalo ji mathoth. To mit apo nono kawuono nyalo bedo konyruok mari. Omiyo adwa ni imiya thuoloni matin. Kapok adhi mbele, adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasaye, akawo janeno ma kawuono ni akete lweti. Nyasach loch, imiye winjo matut mondo weche madhi yalo kata madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni jela kata twech. Omiyo jela tiende ng'eny. To ada wuoye jende ariyo. To jela mada wuoye sana sana en jela achiel. To adwa lero gima iluongo ni jela. Jela en twech. Omiyo mokwongo nitiere jela mar pinyni. Ma ka ng'ato oketho chik titere. Mano jela mar pinyni. Ma emomiyo wan gi Kodiaga, wan gi Kibos, wan gi industrial area, wan gi Kamiti maximum prison. To bende wan gi Shimo la Tewa e piny Mombasa. Mago jela mag pinyni. Tadwa wuoye jela mar ot kata mar dala. Awacho ni jela tiende ng'eny. Adwa wuoye jela mar ot kata mar dala manyalo mako mama moro kata jaduong' moro kata nyako moro kata kijana moro kata nyathi skul moro. Adier ma kowinja ka to wacho adier ni an e jela. Mano e jela mada wuoye mar ot. Mano e ma kawuono adwa wuoye kawuono. Kendo ng'ama nie jela, adier ng'ama nie jela mar pinyni kotweye, to ka askari owacho ni in ema kawuono idhi loso lok, idhi puko losruok mar joma otwe, to ok inyal resist nikech in e jela. Ng'ama nie jela onge duol. Ma emomiyo okinyi ma kawuono ni nitiere chwo koda mon ma jachien oketo e jela mar ot kata mar dala. Samoro ng'ato nena ka ne ok onindo otieno. Ma emomiyo jachien oketo ji e jela. Onyalo wuotho kokwano lwete, mano jela. To kawuono akelo Nyasach ono manyalo golo ng'ato e jela. Muma madwa somo, adwa somo kod tich joote 16 kare 25. Nitiere jomoko ariyo mane nie jela mar pinyni. Awacho ni jela mawuoye kawuono en jela mar ot. Ma mama kama ibetieno, jaduong' kama ibetieno, kijana kama inenano, in e jela moro. Koro kawuoyo e jela mar piny, nawuoyo e jela mar ot momaki. Adieri omaki, ionge kwe. Mano e jela madwa wuoye. Omiyo muma madwa somo, adwa somo kodi tich joote 16 kare 25. Wadwa neno jomoko ariyo mane otwe ne gin e jela mar pinyni. Mano Paulo gi Sila. To ok ni notwegi ni ne giketho. Mm -mm. Gimomiyo notwe Paulo gi Sila Nikech ne gigolo jachien kuom nyako moro mane koroga wach. To kama nokore wachni nomiyo jogo ala. To sama Paulo gi Sila nogolo kuomgi jachien, to nodonjnegi moketgi e jela. Ta awuoro Nyasach Paulo gi Sila. Nyasaye ma ka ng'ato nie jela, hey, ma ka ng'ato lamo to gimoro timore. Ma emomiyo kawuono adwa wuoyo gi ng'ato ma wacho adier ni an e jela moro. Ta awacho ni jela mar ot kata mar dala. Ka Paulo gi Sila nolemo ma gimoro timore, wasom kodi ndiko. Ndiko mar Nyasaye wacho niya e Tich Joote 16:25. Wacho ni kar oduor tir. Oduor en chuny otieno. Kar oduor tir. Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ne Nyasaye. Ka jomotwe mamoko to ochung' ochiko itgi winjogi. Oduor en otieno, chuny otieno tir. Paulo gi Sila notwe jela mar pinyni. To ne gitimo gimoro e jela ka. Paulo gi Sila nolemo. Matiende ni ka ng'ato nie jela, kare ng'ato onego lem. Kare Nyasaye ma kolam to winjo ng'ato kata nie jela. Kar oduor tir Paulo gi Sila noyudo otwe ne nie jela. To ne gilamo Nyasaye. Ae to 26 matindo wacho niya, eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mi mise mag jela ondekni. Mi mise mag jela ondekni. Gikanyono, gikanyono dhoudi duto noyawore kendo nyororo mag joma otwe nogonyore. Wawuo e jela. Awacho nade wuo e jela mar ot. Samoro mako ng'ato gi tuo. Adier ng'ato nena ka sani en e jela. Samoro daktari osethiedho, onge. Lokruok onge. Tuo sukari kabi en. Tuo presa kabi en. Tuo wich bar kabi en. Tiende ni en e jela mar tuo. To kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye. Wawuo e jela yaye, jela rach ka ng'ato nitie. Ng'ama nie jela ok wuo nikech Satan ok tek nyara. To kawuono akelo Yesu Simba, jakondo molo osiep Lazaro, jal manyalo golo ng'ate e jela. Samoro en tuo mar wich bar mosiko, mano jela. Samoro en mar ringe chogo, kata ringe remo. Samoro en tuo mar dulume, samoro en tuo mar pien. Ne isetemo gi dakteche, duoko tamore, in e jela. Ah. Samoro isetemo adier kaka ji temogi. Ma daktari tinde miyi yath, iwacho ni mana mag kwe, in e jela. Nyaka jo kembesi tinde onge nyingi, in e jela. Tandiko lero niya, Paulo gi Sila nolamo Nyasach polo. Iwinjo? Andiko lero niya, Paulo gi Sila nolemo Nyasach polo mi mise mag jela ondekni. Ing'e ni mise en gima jachien oguro motegno. Kare lamo Nyasaye nyalo yiengo mise mag tuoche ma jachien noketo kuom ng'ato. Ne gilamo Nyasaye ma mise mag jela ondekne. Muma wacho niya, dhoudi duto noyawore kendo nyororo mag jomotwe nogonyore. Kata kawuono kane omako ng'ato e tuo moro, iwinjo, wabiro lamo kodi Nyasach polo mi tuo mosesandi ni kawuono, kawuono ibiro kethi e nying Yesu. Adier moro nobiro ni korona ma ji tinde ne dende ni COVID-19. Adier nomako piny duto te. Oketo ji mumo umgi, mano ber nikech mano chik ondikie muma. Noketo ni ji ok mosre, mano chik ber, ok tamre. To dong ineno ka wan e jela, to jela ni Nyasaye manyalo gole ng'ato. Oketo chwo koda mon, omako piny duto, en e jela, ma jela ma jachien noketo. Keto ji ni mosre mana gokumbo. Mano ber chike mane government oketo, dong ondikie muma, Jorumi 13. Tiwinjo nitiere Nyasaye minyalo lam manyalo golo ng'ato e jela mar tuo. Kata kawuono wabiro lame nikech ma jela ma jachien okete ng'ato. Samoro okete ng'ato jela mar koso tich. Mano jela. Osewuotho komanyo tich ok oyudi. Ing'e ni mano jela ma jachien okete ng'ato. En kodhi ka hakuna kazi. Kodok kocha kuja kesho. Ing'e ni mano jela ma jachien okete ng'ato ni ok nyal yudo tich. Adier kong'iyo ngimane. Ok one ngimane kaka dhi maber. Samoro nosomo en gi papers, en gi degree, en gi masters, to en e jela. Jachien okete ni ok onyal yudo tich. Samoro jachien oketo ng'ato e tich mane ok osomo. Mano jela. Ah, ng'iyo ni tich ma jachien oketie kama intieno. Oketie tich mane? To gineno ka in gi degree, in gi papers. Samoro nisomo riek. Idhomo kisungu madongo dongo. Mano jachien kia. Mano jela. Ma jachien nyalo kete ng'ato. To kawuono Muma wacho niya, Paulo gi Sila nolemo, nolemo Nyasach polo ma mise mag jela ondekni. Ma dhoudi duto noyawore, ma nyororo mag joma otwe nogonyore. Akia ni jachien otwe ng'ato e yo mane ni ok onyal yudo tich. To kawuono ndiko lero niya, ka Paulo gi Sila nolemo, kar Nyasaye kolam to yiengo mise mar koso tich ma jachien noketo ni ok inyal yudo tich maber. Kawuono abiro lamo kodi Nyasach polo, obiro yiengo mise mag chela miyud tich e yor hono. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor, kara winjo tie jela, kara jela ni, kara jachien gima tima, jachien ema oketa e jela. Tawinjo kawuono kare lamo nigi teko. Ah, kare lamo nigi teko. Kawuono biro yiengo mise ma jachien noketo ni ok inyal yudo tich. Adier samoro ng'ato nena ka ma jachien noketo e jela ni en ok onyal yudo dichwo ng'etne makende. Ing'e ni mano jela ma jachien okete ng'ato. Joluo nogonyo nogo ngero ni jaber jaula ber ti jabende to gineno ka in figure 8. Ah, to ma in e jela ne jachien oketo ni ok anyal yudo dichwo makendi mibedgo. Jomoko oketi e jela mar wuoth. Gineno koketi e wuoth. Kawuono itedo ka iya, kiny itedo ka iya, oruchi itedo kacha iya. Oketi e jela mar wuoth. Ah, to kawuono abiro lamo gi ng'ato Nyasach polo. Ma wacho adier ni pacha an ema an e jela. Adier ng'i ane ngimani. Oketi ni ok inyal yudo dichwo ma kendi. Samoro nyimineni maluwi nosedhi tedo te. In e twech, in e jela. Achaye matindo betie. Kata ng'ama penji nyingi onge nikech in e jela. Abiro lamo gi ng'ato. Mowacho ni pacha kare an ema an e jela. Samoro oketi adier, nyithindo to miyi, mano ber. To ni dichwo midakgo onge, nyithindo gin abich, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi, to gineno ka in e jela. Abiro lamo gi ng'ato, haleluya. Awacho adier ni pacha, an ema jachien oketa e jela. To kawuono awinjo ka Paulo gi Sila, jok mane olemo ma mise mag jela ondekni. Ah, ma nyororo mag joma otwe nogonyore. Ma dhoudi duto oyawre, kata kawuono dhoudi duto biro yawre ma jachien noketo ni ok nyal kendi mibed gi dichwo. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, an ema an e jela, kara en ema jachien oseketa e jela. Tandiko lero niya, Paulo gi Sila nolemo, kare lamo nigi teko. Kata kawuono abiro lamo kodi Nyasach polo. Mimisa mag jela ma jachien notweyi ni ok nyal kendi ni kawuono ibiro gony miyudo dichwo e yor hono. Wawuo e jela yaye. Jela rach komako ng'ato. Jela ng'ato nyalo miyo ng'ato wuoyo kawuotho kende. Jela nyalo miyo tamo ng'ato nindo. Ah, to kawuono awinjo Nyasach polo mabiro gonyo ng'ato e jela kawuono. Akia ni en ng'ama wacho adier. Ni pastor an ema jachien oketa e jela. Samoro mama moro nena ka. Ma jachien oketa e jela mar koso nyathi. Adier kong'iyo ngimane. Jachien oketi e jela twech ni ok onyal yudo nyathi moting'. Mano jela. Ah. To kawuono awinjo teko Nyasaye ma Paulo gi Sila nolemo ma mise mag jela ondekne. Jachien okete ni ok onyal ting'o. Samoro osedhi ir dakteche. Adier mosenone. Owacho ni en gi growth. Nyaka timne operation. Mano jela. Adier kong'iyo ngimane. Osebadho yath. Hey, donge itemoga? Temo ok rach. Geno pod otamore, duoko otamore. Mano jela. Adier kong'iyo ngimane. Ah, wachni osekelo achaya nyaka e kinde gi chuore nikech mano jela. Adier kong'iyo ngimane. Nitiere jomoko ma jachien oketo e jela ni en komako ich to ijno nyaka wuok gi dweche 3. Ing'e ni mano jela. Ah, kawuono ibiro gonyo ng'ato e jela. Kawuono awinjo teko ni ibiro gonyo ng'ato e jela. Ibiro gonyo ng'ato e jela kawuono. Awinjo kibiro gonyo ng'ato e jela. Adier jachien oketo ni komako to nyaka wuog gi dweche 3. Mano jela. Nitiere jomoko keto ni komako ich en to nyaka dhi timne operation konyuol. Ing'e ni mano jela. Mano jela ma jachien nyalo kete ng'ato. Adier jomoko konyuolo to jachien oketo ni nyaka owil gi lowo gi nam gi mara makwar. Mano jela. Tandiko lero niya, ka Paulo gi Sila nolemo, joka nolemo, kata kawuono abiro lamo kodi Nyasaye, abiro lamo kodi Nyasach polo, ma jachien notweyo ng'ato ni ok nyal yudo nyathi mating'. Abiro lamo kodi Nyasach polo, ma mise mag jela mag lowo, ma jachien noketo ni ok inyal ting'o, biro yiegni matek. Mi mise mag jela biro ndekni, ma nyororo mag joma otwe ibiro gony. Akia ni ng'ama wacho adier ni pasta, an ema jachien oketa e jela. To kawuono awinjo ka mise mag jela biro ndekni, kendo mag nyororo mag joma otwe ibiro gony kawuono. Adier ng'ama wacho adier ni ngimana pasta, an e ngimana ma jachien otwe, to kawuono nyalore. Akia na wuoyo gi ng'ato. Akia na wuoyo gi ng'a. Kamine ni betieno. Akia na wuoyo gi ng'a. Kamine ni winjano. Akia na wuoyo gi ng'a manie jela. To kawuono lamo nigi teko. Lamo nyalo yiengo gima jachien noketo. Haleluya. Ah. Nitiere ng'ato nena ka sani. Ma samoro jachien noketo e jela mar koso kwe. Adier ne gikelore ka giherore. To tinde gin e jela. Era norumo. Kata ng'ama sudo but wadgi onge. Mano jela. Ah. Wawuo e jela yaye. Jela momako ng'ato. Adier ng'ato mawacho ni pacha hera norumo. Onge ng'at ma wuoyo gi wadgi. Ah. Mano jela. Ma jachien okete. Adier ng'iyane tinde kiweni pesa. Chon kani iweni pesa. Idendi mana ni sweetheart. Ani. To kawuono idwa chamo ang'o ya nyadusi. To tinde mago tinde norumo. Tinde kiweni pesa tikete kom kanyo. To gineno kama jela. Kihero tikaw, kihero be iwe. Iwacho ni ng'atni tinde ojoga, ng'atni. Nyaka nying mar wuon Omondi norumo. Tinde ng'atni ojoga nyere, ng'atni. Ing'e ni mano jela ma jachien okete ng'ato. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo gimoro. Ma jachien noketo ni kwe onge. Donge ineno ka tinde ok urom e dhok. Ng'ato nindo e sitting room, ng'ato nindo e bedroom. Ah, to nukedoru kuheroru. Mano jela ma jachien tinde nokete ng'ato ogur mise to andiko lero niya Paulo gi Sila nolemo kare lamo nigi teko ma mise mag jela ondekni mi dhoudi duto oyawore kendo nyororo mag yo motwe nokonyore. Kata kawuono, haleluya, abiro lamo gi ng'ato ma jachien noketo ni kwe ok nyal betie ot, ma mise mag koso kwe biro ndekni, mi ma Nyasach kwe kel kwe e orono. Wawuoye gi ng'ato yaye, ma wacho adier ni pasta an ema an e jela. Adier weche miyalo an ema an e jela. To kawuono inyalo gony ng'ato e jela. Paulo gi Sila nolemo. Muma wacho niya, gikanyono, gikanyono, hapo na hapo, dhoudi duto noyawore kendo nyororo mag jomotwe nogonyore. Kare lamo nigi teko. Wawuoye ng'ato samoro mako dichuo moro ka. Adier en kokendo, opago ni mondo okendi. Hiyo ndoa lazima ivunjike. Adier osetemo kaka dichuo. Samoro tich nitie to ng'at modak go onge, otamore. Samoro kokendo bang' dakika matin dhako ting'o gi got te marum, mano jela. Wawuoye jal manyalo golo ng'ato e jela, maluongo ni Nyasach polo. En ema kawuono awuoyo kuome ka, obiro golo ng'ato e jela. Ah. Adier kong'iyo ngimane, jomoko notimo nyaka arus morwaki nyaka pete, to bang' dweche auchiel hiyo ndoa imevunjika, ji timo divorce. Mago jela ma jachien okete ng'ato. To kawuono abiro lamo kod ng'ato, abiro lamo kod ng'ato mawacho ni pacha kare an ma an e jela. Winji, Paulo gi Sila nolemo ka gin e jela mar pinyni, mi mise mag jela ondekni, mi nyororo mag dujo motwe dhoudi duto noyawore, mi nyororo mag jomotwe nogonyore. Kata kawuono iwinjo kijana in miketo to mon dhi adhiya ni kawuono abiro lamo kodi Nyasach polo ma nyororo mag manotweyi ni ok inyal kendo biro gonyore mi kend e yor ono. Wawuoye gi jela. Akia ni ng'ama wacho adier ni pasta, an ema jela omaka. Akia ni omaka e yo mane jowadwa. Jela rach komako ng'ato, ng'ama nie jela onge tuol. Ng'ama nie jela ok wuo. Adier samoro omako dichuo moro kata dhako moro, en kochako ohala to ohalano nyaka gore piny. Mano jela. Adier kochako to chunye tho athoya. Mano jela. Adier kotemo nochako. Jomoko osenyako yawo man duka opodho. Mano jela. M-Pesa tinde jokuogo kwalo. Mano jela. Lewni, ouso lewni. Ng'ato samoro olal gi pesane, notimo order. Mano jela. Samoro gino oduoke nyaka e omena. Oduoke nyaka e migongo wasi. Iwacho ni watema tema nyar wegi. Akosa. Ing'e ni in e jela. Tawinjo Nyasaye. Nyasach polo ma kolam to yiego mise mag jela ma jachien odagi ni ok inyal timo ohala kawuono. Samoro in nyaka gi yie dho nam kanyo. Samoro gin kata ang'wen kata abich kata makelo pesa onge. Samoro in gi gari e ndara. Ah, ikete business. In tinde yudori e garage. Iwinjo jachien oketi e jela makelo pesa onge. Ta andiko lero niya, kawuono, kawuono ndiko lero niya, Paulo gi Sila nolemo ma mise mag jela ondekni. Kata kawuono abiro lamo kodi Nyasaye ma mise mag jela mane in e twech ni ok inyal timo ohala ni, ma jachien tinde ji osenyieri ni in kichako to ohala nyaka lwar piny, ibiro yiegi ma ohala ni chak chung' kendo. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, kare an ma an e jela. Jomoko mako jela jowadwa. Otamo jela kong'o mar ot modagi rumo, omako dala moro, omako chuor ng'ato sani, ng'ano nie jela. Adier ok omadh ni ohero, but en e jela. Ah, jela rach, en e twech. Adier kata okinyi masani, nitiere mama mobet ka mawinja, ma jachien oketo chuore e jela. Adier samoro nonindo nyaka oko. Ok one breakthrough. Samoro mama moro nena ka. Samoro jaduong' moro nena ka. Kong'o mako nyithinde. Jela mar kong'o. Nyithindo nosomo nigi digri mayudo tich onge nikech gin e jela mar kong'o. A Nyasaye, awinjo kibiro yiengo kawuono. Samoro mako ng'ato nyathi mama moro otama adier. Samoro mako nyaka mama moro adier nikech ok mon go chuo kende ma jachien mag jela kete kong'o, nyaka mine moko bende omadho ochuo nyaka e kong'o. Chieng' moro mama moro winja ka ong'isa ni pastor, awinjo kiyalo gimoloya. Adier nokenda an gi nyithindo abich to kong'o obaro koda ni ok anyal bedo e oda. Nang'ise ni mano jela mama. Tang'ise ni ka Paulo gi Sila nolemo, ma mise mag jela ondekni, ma dhoudi duto noyawore, ma nyororo mag jomotwe nogonyore. Ang'ise ni kata kawuono ibiro gony nyororo mag kong'o. Akia ni ng'ato be winja. Adier kawuono awinjo ka nyalore. Jomoko keti e jela ni ok nyal gero ot mabit. Mano jela. En kopago mondo mi odhi ogedi, hiyo lazima hiyo kitu iharibike. Iwinjo, mano jela, mano twech. To kawuono awinjo ka Yesu nigi teko. Nyasachwa nigi teko, mano jela. Adier kopango, mama moro nena ka sani, olal kapango. Gimomiyo ok onyal dhi dala nikech dichuo pok ogedo. Higni to dhi 10. Ka gipango mondo mi dhi gigedi, kitu inafanyika, liel moro ema yudore. Samoro osenyiewo nyaka mabati, musumwal ni piny, mano jela, kaka odhi ogedi otamore. Jomoko osekete malit osiko, mabati moko abiriyo to gipadore, mano jela. Ah. Jomoko nigi pesa, adier gin gi tich, to gimiluongo ni ot otamore. Ing'e nitiere gik moko 3 kata 4 ma jachien kedogo, ma ka ng'ato ok olamo Nyasaye motegno to ok timre, ma kend kendo bedo gi ot kod dhi nyombo. Akia ni in jela mane momaki, to kawuono abiro lamo kodi Nyasach loch, Nyasaye mane oyiengo mise ka Paulo gi Sila ne nie jela. Adier mama moro nena ka sani, adier jachien oketi e jela, pok onyuome dhok. Adier higni oseluoro. Samoro chuore nonyiewo dhok nitero korgi, dhok tinde obedo madongo ma tinde olok nyaka e pur. Mano jela. Adier kong'iyo ngimane, nyaka nyiminene maluwe osenyuom dhok, en jachien otamore, mano jela. Adier samoro dichuo moro opango adier ni higa ni tadwa dhi nyuomo chiega, to kochopo hiyo kitu lazima ivunjike, mano jela. Adier ng'ato nena ka sani, adier nonyuolo nyithindo, nyige osedhi tedo, yawuote osekendo, koro nyige idwa nyuom, tidhi nyuomgi kanye? To mama pok onyuom. Mano jela. Ah, to winji, ndiko lero niya, Paulo gi Sila ne nie jela, ne gilamo Nyasaye ma piny oyiengni matek, mi mise mag jela ondekni. Muma wacho niya, dhoudi duto noyawore kendo nyororo mag joma otwe nogonyore. Kata kawuono abiro lamo kodi Nyasaye ma nyoroche ma jachien noketo ni ok nyal nyuomi dhokni, ibiro nyuomi e yor ono. Wawuo e jela yaye. Adier nitiere chi liel moro ka sani manena ma jachien oketi e jela. Adier kong'iyo ngimane ni e jela, ng'ama kedo ne onge, jachien en e jela. Samoro dala mane otede, jaode nonindo, anyuola tinde omaye gige te, odong' e jela, kwe onge, kaka nyithinde somo onge, en e jela. Iwinjo, abiro lamo kodi chi liel moro manena ka, nikech ndiko wacho niya, Paulo gi Sila ne nie jela mar pinyni, to ne gilamo Nyasaye ma mise mag jela ondekni. Muma wacho ni gikanyono dhoudi duto noyawore, mi nyororo mag joma otwe nogonyore. Kata kawuono abiro lamo gi chi liel moro mane onge kwe, ma wacho ni pasta, an e twech, to kawinjo kawuono kibiro gonya e jela. Samoro nitiere nyathi skul moro kama nena ma jachien okete jela. Adier kong'iyo ngimane, sikul oneno ka kata koyawo higa mabiro kaka sirikal owacho, ok one kobiro somo nikech en e jela. Samoro en nyathi kich, kaka osomo onge, ok one kuma skul biro aye, mano jela. Adier sama onena ka, adier kata kosomo to pi wang'e chwer, kata kosomo to en wich bar mochwere, jachien oketo ni ok onyal somo, mano jela. To kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, kare ama an e jela. Nyako moro chieng' moro biro ira, jachien noketi e jela 3. Nyakoni notuo, mar 2 tich onge, mar 3 dichuo noriembe gi nyithindo 2, ne en e jela. To nanyise ni winjo nyako, kawuono andiko lero niya, magi jela ma jachien oketie, ka Paulo gi Sila nolemo ma mise mag jela ondekni. Iwinjo, nalamo ne mama ni Nyasaye, seche ma wuoyi kodi ni nyakoni noyudo tich kendo nochango, instant miracle. Kijana moro bende obiro ira, pastor, an e jela adier, tich onge, kend bende otamore, ok onyal kendo. Adier ok onyal kendo, tich to nitie. To gima ne nie jela, tich, noonge tich. To gima ne en e jela, ne en tich kaachiel gi kend. Ot to ne en godo. Tang'ise ni winjo kijana, kawuono abiro lamo kodi Nyasaye manoyiengo mise mag jela, ma Nyasaye golie jela, mi kendi, miyud tich e yor ono. Seche ma wuoyi kodi ni, kijana ni noyudo tich, kendo en e process mar kendo. Adwa nalamir gi ng'ato. Akia ni in e piny mane, in Kisumo kanyo. Adwa ni kawe yie, in Mombasa. Adwa ni kawe yie, in Nakuru kanyo. Adwa ni kawe yie, in Migori, Oyugis, Kendu Bay, in Busia boda. In kanye? Adwa ni kawe yie nikech andiko lero niya, Nyasachwa bade ok chiek, be itiyo kodino. Adwa ni alam gi mama moro, jaduong' moro, kijana moro, nyako moro ma wacho ni pasta an ema ne an e jela. Omiyo alamo kodi Nyasaye nikech andiko wacho niya, bad Nyasaye ok chiek, be itiyo kodino. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. In Nyasaye maber. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti. Akawo nyako manie jela ni akete lweti. Akawo kijana mane nie jela ni, nyathi sikul mane nie jela ni akete lweti. Nyasach loch, ka Paulo gi Sila nolami memise mag jela ondek, kata kawuono Nyasaye, dhiye kama jaduong' ni nitie, dhiye kama mama ni nitie, dhiye kama kijana ni, nyako ni nitie, itimne gima odwaro. An gi yie ni kaka omako TV ni, kaka ogo chonge piny ni, itimone ono e nying Yesu ma Jawar. Erokamano janeno, mana kaka awacho, bed gi yie ni osegonyi e jela. An Pastor Medo, Agustino Medo, ja Kisumo Kogony, alemo gi kanisa mar duond waro kod chang e piny Nairobi ka ayudore e gweng' mar Kisama e bwo Bishop Barack Odur. Awe nambana mondo mi watudre sach Nyasaye. Nambana mar simu en 0726 84 39 41. Bende en piny kanyo 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. Gin bende kaw, wabiro tudore e sach Nyasaye. May God bless you. Thank you.